Chenro mar ik mar jafwambo Dickens Wasonga mar The Star dhi nyime dalagi mantiere Kamkwaya Uyawi e Bondo e kaunti ma Siaya. Wasonga ncha notho e masira mar apaya Kisumu. Wawinjane kaka chenro no dhi nyime. Iluonga ni Jared Nyangira, atiyo gi nyakalondo mar Nam Lolwe. Felix Nyamburi kata Felix Nyakwarayeta, atiyo gi Onagi Radio, Migori County. Iluonga ni Moses Omolo, atiyo gi Radio Sky, Migori County. Iluonga Emilio Tieno, atiyo gi Radio mar Dala FM. Nyinga noma Achieng, atiyo gi Radio Mayenga. Celestine Mwango Fupebisi. Kweuru, Luonga Juma, atiyo kod Radio Koti mar Ramogi Migori. Kweuru, Anan Hilary Omiti, Radio Mayenga, Migori. Bwana Yesu asifiwe. Iluonga ni Handel Chop kata Woodruth International Gospel Radio. Pak Yesu. Hallelujah. Iluonga ni Caleb Kingwara, atiyo gi gazeti mar Standard, japicha Migori. Ne joma yer budha duto abosuno Pak Yesu. Iluonga ni Dolphus Don, atiyo gi Kitchen Reform, Migori. Erokamano. An iluonga ni Yambo Justin, atiyo gi Lakeside Radio, Migori County. An iluonga ni Hilary Okeyo, atiyo gi Royal Media. Bwana asifiwe. Iluonga ni Nora Musega, atiyo e County Assembly ma Migori. To kwa niaba mar jo Migori ne wakelo kuyo mos mar Governor Ochila Yako, mabende noorowa nikech ka ung'eyo maber Dickens ne nigi connections mang'eny kendo nong'ere gi josiasa mang'eny kata mana gi ji from different levels, to nikech dich mang'eny bende ne gikwayowa ni mondo wachop kendo lwetgi nonenore chopowa ka. Omiyo adwa go mos ni family to wabodong e achiel. Erokamano. I had next atima Homa Bay County. Silo muoyo mogik. Homa Bay. Wendo Martin. Gavana Migori noro wato be MP Mauriri ma Nyamita beno oro litne. Erokamano oro. Homa Bay jo siaka jo dala koro ikre uru kwa tiyo Homa Bay to un muka akwayo wadhi uru mapiyo piyo nikech time waneno kadhiri kar. Au pakuru Yesu. Pakuru Yesu kendo. An iluonga ni Robert Omolo, atiyo gi gazet mar The Star. Ne watiyo gi Wasonga to an Homa Bay kocha. E tho mar Wasonga omayowa mijing'o. Nyasaye oket chunye kamokwe. Akuba ne jang'wono kendo nong'ama social. Nor lomo gi ng'ata ng'ata. Mosura ahinya. Erokamano. An iluonga ni Ken Odiwuor, atiyo kod Radio Mayenga, Homa Bay. Nyasaye ber seche te. An iluonga ni Florence Ochieng, atiyo gi Radio Lake Victoria, ondamo 92.1 e kaunti ma Homa Bay. Mosura ahinya jodala gi Dickens. Ne wede, welo, gosiepe, gi jofwambo duto amoso ni Nyasaye ber. Nyasaye ber seche te. Erokamano. Iluonga ni Eric Odek, atiyo gi Radio Nam Lolwe, Homa Bay County. Atimo mos ahinya kuom lal molalogo jakom, to ne jo Bondo gi jodala gi Dickens watimo mos ahinya. Nyasaye mad gwedho. Aya jo Siaya dala donjuru gi mor. Siaya County. Siaya County. To ka Siaya County kao takwayo employer star, please be prepared. Once we are done with the team from Siaya, you are next. So whoever will be speaking on behalf of the star, who was the employer, please get closer. We have Felix Olik and Mr. Peter Obuya. Asanteni sana kwa jamaa, familia